Nen mor kodilo e skunde mopogore e kaunti ma Homa Bay bang' yudo duoko maber e penj mar klas 12 ma higa mokalo. Kama skunde madongo ma osebedo katimo maber e kaunti no ne omedo nyiso duoko maber e penjgo. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay, Ali Abich, ni kod ler mathoth. Mor kodilo ne okwako thoth skunde mar sekondar mopogore e kaunti ma Homa Bay bang' yudo duoko mar penj mar klas 12 manotim higa mokalo mane ogol duoko mare ayanga odiochieng' ma kawuono. Skunde nyiri ma Sumbi e kar chud bura mar Angwe ne omedo timo maber moloyo e penjgo ka kwan jopuonjre 914 duto manotimo penj e skundno ne oyudo grade materogi e mbalariany. Skundno ma Sumbi ne oyudo mean grade mar 9.7 ka jopuonjre mane oyudo grade mar A plain gin 9 ka A- gin 178, B+ 396 e kind grade mamoko kaka ilero kod japuonj maduong' ma Sumbi Linet Pinosati. Target wa mahiga mokalo ne 10.0 to watemo ng'inyore gi target no ma wachopo mana 9.78. E skund yawuoyi ma Orero, jopuonjre 656 ne oyudo grade materogi e mbalariany kuom jopuonjre 663 manotimo penj e skundno. Japuonjre achiel ne oyudo A plain, A- 24, B+ jopuonjre 144 ka B plain to jopuonjre 276 ka min mar skundno ne en 8.8. 2025 only 7 did not transit. This makes the performance for this year slightly drop from 9.42 in 2024 to 8.865. That is last year, which is a deviation of negative 0.557. To e skund yawuoyi ma Mbita kar chud bura ma Suba North, jopuonjre 483 ne owuok kod grade materogi e mbalariany kuom jopuonjre 525 manotimo penj mar klas 12 ma higa mokalo. Jopuonjre 37 ne oyudo grade mar A plain 113 A- ka B+ ne owuok jopuonjre 120, B plain 104 e kind mamoko. Ka e skund nyiri mogandi e kar chud bura ma Homa Bay Town, jopuonjre 841 ne oyudo grade materogi e mbalariany ka jopuonjre 51 ne oyudo grade mar A-, B+ ne jopuonjre 222 ka B plain to jopuonjre 365 e kind mamoko ka min grade mogandi en 9. Mor gilo bende nokwako skund sekondar ma Wikoteng e kar chud bura mar Angwe mane oyudo mean grade mar 7.2 ka jopuonjre 105 noyudo grade materogi e mbalariany kaka ilero gi japuonj maduong' e skund sekondar ma Wikoteng, Pinto Edward Arum. Mar 24 higa ma the other year higa machielo cha ne minwa ne 5.6 to kendo nyithindo mane watere university ndalo no ne 63. Wagone Nyasaye erokamano ni higa mar 25 mane okalo ni minwa odhi 7.2 kendo nyithindo madhi e mbalariany direct gin 105. That we are celebrating today, it was not by coincidence, but because of hard work and everything that was put in order for us to perform. I also take this opportunity again to thank Mr. Principal and the teachers who are working tirelessly around the clock to ensure that students are okay and in their studies they are well equipped with any form of materials of revision. Duoko mar penj mar klas 12 ma higa mokalo kelo mor kod ilo e mokum skunde manitiere kaunti niendi ma Homa Bay. Skunde mana walemo nyiso duoko maber kendo nyiso mor margi ka gisingo matimo maber moloyo e penj ma higa niendi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ndikruok neno winjo jopuonjre kar assessments kod penj madongo higani chakore ayanga dwe mar 2.